en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Oniya kaka nende nyiero, oniya kaka guru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Moloyo gimi kuonge temno en wach kurani. Wach kura. Kurani yukaw nikech in kaka in jatelo inyalo omo jok ma jondik kura go. Kamano. Tikele ofisa ka. Ndio. Ha? Ndio. To jindikore nikech wadwa ni wayier ok andalo mokalo cha wayiero nyaka joma dhoge obam to siasa ok dware rongonde mobam gi dhoge. In fact to jana no chanda serious. Kisungu ko wacho to moko kadho gi limbe kono ok buo kata maber. Kata bunge ka koro terwa moko waradogo nyaka bunge kucho. To in dhi bunge yoro ng'ato nyal golo speech. Kata in milew dhogi kali donga winjo ni so wiye buo kom. Awuoyo ga ya chief. Nitiere okiwinjo kata mayanda golo wach news e chende olono no location kanyaka ne yieri speech dong na golo ya golo to ni golo lakini ni wuoyo ma weche mag joginene jo ndawa koro jo mad ndawa ka ikaw ni gine jo location to dong gimbe giyudore location dwa ka ya in gima duong' ni ya duoka uru atiek projects manasechako mano ken ndara choka nyawe kamacha kata be ni golo okinya wacho gimoro ni wang' ni kelo ndawa mimadho ka mach ochimo ile basaris dong agolo basaris ok ni golo to yiero mano wete gi nyithi wete gi ok wete na ka lando ne jopindo kata yiero modhi no ok yieri panda abiro mi gimoro wadhi tiyo kodi kamane wabiro wuotho kodi kamane ibiro gonya abiro goji chi lakini dong anyisi ni wuoche nigi yok mora ta umi richo ni to ng'enye location ka ok ahinya maka chako lando to kata yiero mwadhi en apenji ka in owuon emikaw chi wuod rabolo migamo mano yugis ne jatelo wadu mole weni mana kia to dhako kose yie matok no ge jogore go yawa ne gi jogore go nyaero iwinjo iluwa mapiyo kaka goni simu kare go salute ngane wan tindo kuso ledo corona ngenyiri kamano ibiro ai uriyo na deka kaw kom ni duogo gi koni kaw kom ni duogo gi koni kare luwa mana mapiyo kaka goni simu no kideko miss call moro biduogi oro na kanyo wan be wan gi tich matek wan jotelo nyako bila ni kani location ni rito kingene lokri kama to kata beto kia embo wuok e ward ka to ma ok campaign na malich osekonya ene masani wawuotho ene mano chung ni obuoso ene mo wuotho kode ene mo chung ni obuoso tiaura ene mo chung obuoso omako na jogo te nyako lady ma mok yot ta penji suche ni ok weche gi chal gi sura ni tapi unjo jo siasa unjo maber iwinjo e siasa ka kidwaro ni ng'ato omakni ji nyaka imanye ng'at moro mabe ber koro ma wuotho go ma ema sani to siasa mi wuotho nyaka otieno ni utimo nang'o nikech ing'eno otieno to nono mang'eny time ne kochopo to dhi adhiya koro wuon paru we yawe ini gaga siasa ya chuo moko no yudo Yesu cho an ka an tok sudi ini rach winjo moluor separate sani ni jatelo kamano kendo sama intie gi samin jatelo ndio nyaki wuoth gi yawuoyi mabede gi dongo to gi ginene ing'e kaka bilani bilani ka Nyasaye omiyi auchiel pole dhi makata ng'amo yalo onge to mawacho nini ok adwaro akwongo tera mondo koka wang'i wach pole nyahero ni Nyasaye nyamiye ji machal kodi kama mine moko madhi auchiel makonye mako ground odonjo nyalodie ni Nyasaye okawe sechego polo dhi makata ng'ama yale onge ng'ama yale onge ng'ama yale onge jatelo to manyisi ni nyahero to ber wasewuotho kode an nyoro nyadhi e tiaura nyadhi lawo jokong'o to ok giwuok e ng'wech kaka ino giwuok e ng'wech gichalo aluru mane nitie ilu to ka gidhi ni magiomo ni giringo takono jaduong' gweng' ng'ane Anderikus ringi lawu Nyasaye nyoyie modhno ga jo ang'wen ok ema Nyasaye te pesa mana nindogo
chik ni e lwetwa kaka iwinj jatelo nyaka yud kumi yutogo mane ka kuchiemo ka mamodhno ga jogo magi seta koro kaka ibiro kawuono ai wara lawo jokong'o jatelo kolimi ofis jatelo kolimi ofis in ofis nyaka gerni ofis nyaka gerni juma chielo kalawo jokong'o pesa midhiwe ka ng'e ni ber ok chanda jatelo okawara wuotho to ka wuotho maber ahinya we ywago ni pesa ni e simu sukari moto ang' yude lakini ema wacho ni aol gi lawo jokong'o ok iwe lawogi ema wacho pesa mawang' ni we kadwa na we lawo jokong'o juma dia ywe thoromo tienda abro oro ni kasedok Nairobi abro oro ni gimoro maber to koro wudi moro dong' inego andik ni tich wudi moro to wuda moro to an go wendo mwalimu japuonj wamos japuonj ng'eni opuonja ang'o motimore jaduong' oketo luwa ni kama nyono to japuonj mosa mok ofisi Chief, I'm not a happy man. Ang'o motimore Joshua ma in be kibiro ofis kato pile ka pile intie gi wachni japuonj nyaka bed ng'at marito chik bed ka kokiwuok Chief, I'm not happy man. Ang'o motimore ang'o motimore mibiro kaka wang'yo jore ga ngolo mwalimu kimos meshe mewa ya mos jatelo wan go ka motelo Do you know this property? to wakia enade Nyiero musike location kan nitie wach moro chief ema amba penjo ni chigan piny noru kama bi japuonj ok nya biro ofis ko jor bilani Chief ka wach ndi to riya gi wachan ma yalo buche ino ko yini yalo bure ofis Chief if fail iwinjo Joshua do you feel my feelings kaka atmosphere my heartbeat is running around the circumference of my body system apenji nitie ng'ama kidware ofis ni bing'eni ma ofisa ka ine sikul ina mechiko be okabidonje gi wi emo mi apenji ni ka nitie gima rach wachna I choose to work in once and for all. Odwa ywak ni ang' bonyamo koro akia nang'o motime Chief my iluongo nang'o en gi problem nya dung noriembe tich Chief na retire to this idiot of yours me luongo ni WMCA kia ma MCA ma Mombasa yani mane kaka addressa how comes is that how you address your what is the bond between you with my Mwalimu? I really respect you Mwalimu. I really respect you. You I really respect you. Kama ne kaka address you jatelo linka ka kubidawe mambele na kubidawe nyaki have respect ba iwinjo nyaki have respect ko biro kama kuongo nodwa ywak ni ang' bonyama an pok awinjo gima japuonj wa ingeni ang'o mudawo ne mbele na like seriously ang'o midwaro like seriously Chief ang'o motimore wachna I really feel any embarrassed this idiot who is idiot okay to odwuoda oketho odwuodi nade mokiler wachni and let me call the security no let me call the security no I cannot say here no siasa kitu gani iwinjo Nyiero wach mane mantie momiyo ubiro ofisa ka mokwongo iting'o nyaka opanga mama en ataro mantie ang'o moting'o ne opanga ang'o motimore dala let me call my security bede an kato an mantie chayo no ang'o motimore oketho chiwodi nade this is a threat oketho chiwodi nade gima atemo wachni ka to chief to in gima straightforward emomiyo wacho ni wachna okethe nade mondo mi ayud gima ndiko how comes ni my daughter-in-law is very busy cow time ne gi MCA maja siasa samoro nyalore kuonde moko okaw choto chichi sasa ko chakrega itimo ga nang'o dong jidhiga seriously
To udhi go siasa Mombasa. Ingeni would how many times the wood also gonna sim. Listen. Aneno nyaero to kaka ni Mombasa. Ni ilungo se Iwinjo Joshua. To gin kito ng'ama duong'. Wudo ndeng' ng'ama duong'. We siemo wang ubro dhao kaka ka sirikal ok sieme wang. This is a professional teacher. You should not act like an idiot. To kime samore dhi marachu jo siasa ka nyako ma jaber ni ubiro kata ywa. This is a professional teacher. Ere kaka ikawo nyako ni iketo luwo bang'e o campaign kata sieme samoro ok oluwo kia. Acting like an idiot. Alcoholic. No. Don't call me an idiot. I can. You are acting like one. You are acting like one. I can. Kindly behave yourself. No, but I'm a respected person. Address respect. No. Ingejo machiemo go in. Mayorado. Ya wacho ni jasiasa ng'ama jachien. Jasiasa ng'ama jachien. Akonyo dala ni amako ni chiwuoyi mondo. Ai, iwacho ang'o mbele na? No, bwana. Bloody usurance. Bingeni an mariti gwenka. Kata beni nensi to Kenya ka chiwuodo. Nyako ni mokwong an monego beno UN office. Ni pango. Iwinjo Joshua. Kanyo se retire bed dala. So it was a plan. Iwinjo kanyo se retire. Bed dala ma chiwuodi okelo. So do you want me to stay at home? Tuni no chake karango. Ne. I've known this man as a gentleman. Nyathi matin. Bingeo how many degrees I don't care. Okadwa ng'eyo. Siasa kidwani siasa ng'ama dhako ng'omiyo me siasa. Kwani siasa ne dhako kenda mane. Ema penji ng'ama dhako. Onge mon mochung' mondo lu bangi ma ng'ama dichwo misiko. Utie kenya siasa pa. Ema wa penji. Kata Rosa bunyo ochung'. Ka ok inyalo luwo bang'e. Nyaki wuoth mana gi jal machalo gima. Kata Rosa Nyamunga dong' ochung'. Kata ok inyalo luwo gi campaign. No, bukore ni haluwo ni. Wach machanda en achiel. Ng'ama dhako ok inyal bed ni luwo kijana matin ni. 1 minute. Gi siasa gima ji dhi nyaka otieno. Wamake simb governor. Kato nya. Mo ofisa we mulo bada dong ye chiwuodo sechami chiko. Iwinjo. In mon mochungi ok ine. Wamake simb ko yogo chona. Ana mayudo kuome. Ana mopidha makata wude mine no wacho no korna ga kata pesa. Joshua. Ninyiego ba uchwanya pare kendo bura ni biro rumo. Abro ng'ade kaka Joshua. Kech koro dwa walo. A respect. Kendi ng'ama luor. Ok nya respect ng'ato chiwuode tikete iore siasa nyakut. Koro ka watiyo kode, this is a work. This is job. Work kitu gani? Jasiasa orado gi japuonj. Iwinjo. For years now. Mokwongo inyake man tich mitimo. Siasa nyake yae. Ogoaga in ng'ane wang siasa wae nade ma ng'a campaign na ogoaga siasa to lo bang mawang matar mok dang nyiswa ni wuotho ni ori chuonge monya ori chuo kinya oro nyako ni menya kiyo chuo be an go office chuo be an go ken kende koso in kendi nyaero ji wuodi soli dong in go gimalit na dong utiyo go japuonj ndalo mani tiyo pesa ni naneno kendo kabire sikul liko wanyaka gi gweno to manya kanyodonje tich ochako kawo chiwuodwa emukeni jawoteni ndara dong aloso ni mobiro nyake dhodi fimbe yan bura ma moriere wedoko ema wacho dong mawacho nyaero to iwuoye mbele okanyal dhi mbele gi bet okanyal bet to kidita pesa gigo be okwadwar no okanyal bet ka pesa gigo okwadwar sana winjo mokwongo loch mine ne chamo ni beno in noko yieri okanyal bet ka in noko yieri you planned it you planned it wa plan ango yani manu pango just go engima vi okwadwar miscellaneous ite tema ngoka chungi digi siasa nino leo chunywa woja madongo woja wan wabro Nyiero I'll call you iwinjo no yieri mondi tine jopiny iwinjo I'll call you ne no yieri mondi tine jopiny ok dako ni emitiyo ne warado kodi winjo
Lokeso wuod oting'o ji mang'eny. Ok dak achiel ni en ma wuod en ma kuche manoteri. 1 minute please. Dhi. Waru indi joga gi wach luwa. Bed ka. Kik luwe chiwo. Iwinjo. Mae kwaru makata tindo re tae chae. Kawai kenda. Mae kwaru makata tindo re tae ne chae. Mae kwaru. Jasiasa en ng'ama tiyo higa abich dhi dala. Ibiro chandori. Chief an kwarwa ni ahero. To lebe masani uketa go nyaka ne jaoda wuok dhi. Ning'eni dholuo to ok donj koda. Asekonyi pod ichak idwa wacho koda kisungu. How many animals mana asembo katero kor nyani? Wachi. Ariyo. Achaka adadi. Adadi on top of two. Achiel. Mago three. Koro ipa ne amapi father in law. Kidhi war dhok kwani ochuno. Dogo mokwongo senyuolo ok onyal waro. Nitie kama nowang'a gi wuodi Iwinjo. In jasiasa oseketi. Jasiasa oseketi. Ok agomb ga simi kendo aluori ga serious. Jasiasa oseketi. Ikoni mama ni wuok kod sadi kadhi ka siasa. Chief. Dato josiasa rundre od wuoda. Otieno. Mok en ng'at ni kende. Ito sama girundre no iti timang'o. Ichung'e to kati winjo kaka girundre. Kijago kwano josiasa mabiro kanyo. Gipong'o lo jo China. Ai! Chief an kamane kaka bucha oromo rumo. Ma ofisa ok chap ni an ma agonyi iwinjo. Oteu wuod japuonj Joshua. Nogero tok nogero ne josiasa mano ne ode. Winjo. Gi miriambo mag josiasa ni wang' ni ng'ane dhi. Gito ging'e nade to kura pokogo. I don't want to see this Ko neka kichwanyo kwa. Ripani mabe idhi dok dala kaya. I don't want to see this sample. Kwaru chwanyore. Adhi kwani kataka dhi tang'o. Adhi. Iyue moya. Ang'ado buti ni Joshua adwa maluka. Pesa malon. Adwa maluka. To donga konyo wuodi chulo. Konye gang'o. Dong mana pesa. Iwinjo nyako ni. Pesa sani yudo ginene pesa mimi ubang retire. Ano kadwa wa. Ai mapenji duoka. Pension ni pesa di. Pension ni pesa di. Due yudo pesa di pension. Pension mayodo is a serious cast. To kiwach kiwango ne mondo ang'e kaka ng'ado bura. Kichadwa. Idwa to ng'ado pesa. Adwa na kony mama ni mondo ae siasa ok nadwa ng'ado pesa ni wach na ne yudo pesa di. Mani longo ne ginane secret in accountability of cash circulation. Kok inyal wacho timni ya mama ni kok idwa no dhi ka siasa ndikne mama ni siling 5,500 dwe ka dwe. Adwa konyi to kotami ndiko tabiro miye nikech pesa moyudo ka kong'o ka ng'eny. Koro kasemiye to abiro bedo mana koywe no office ka. Iseng'ado bura no the home pesa ka kong'o ichule ko to mara. Kanyo kibikele. Kanyo kibidawe. Kare timni ya. Kanyo ko bidawe chief ko ne nikikela na pesa. Mato koro mara malo keso ndani marul kotame to ene modar. Arwani walo. Kotame to ene modar. Ka weni okochuno. Koko nya winjo wach mawacho to ene modar. Manyako malich madang iket ni nyaka chwore orne pesa to in japuonj yudo pension. Apen. Bi sewinjo tich maguda yudo Nairobi. Tich. Kapokoro na pesa ng'inade no yudo tich. Ne. Woda yudo tich mar. Joshua ineno nyako ni. Api moni. Pimna kare pimna. Pim. Oh, yudo tich mar clearing and forwarding in the atmosphere mar environment. Kor mano manyiso ni gitiyo gi ndege mafuye to gitimo clearing and forwarding. Koro ini karang'o misewinjo ka nyako miluongo ni Nyiero to o stick to one man. Oye uso kodi mafuta kata dondara to kise lewi ochako duoga kori opodo continue gi selling of paraffin. Ingene I'm teaching with this woman
To kichich kode to en chi wuodi, ambe ne en chi wuoda. Ta an aseng'isi maber ni wagol nyako ni weche mag obadho mag siasa. Gol 5,000 ei pesa ni dwe ka dwe miye kotami tama alaw jokong aseti tamiye pesa. An mon malo ja ayo ofisa ka. Ojo ka serious. Ayo ofisa ka. Wach mawacho ni ayo ofisa weche iko ok nya rumo. Donga dhi romo kode dala. Nyako na an bang na bire kanyo e rumo. Wang na bire kanyo nda wach kode wach siasa no maber. Ki siasa to gero ji tindo miyo jomoko mew lakini ng'ama dhako ma wang'e ler kaman to ok ber ga ahinya. Ni saboro sani wang'e lil. Saboro tino koko wan gi secret ayo ofisa ka yawa iwuok kodi nade. Eto chief thank you. But kiwinjo ka bonde moro muoch. Ng'eni teacher Joshua. Bura yalo to weya manono. Nyaka MCA adog kodi ma MCA odhi makata siling ok omiya in be chak iwuok. Macha pacho thanyore ma. Chief. It's okay. Uwe ni hata fuon. Malo kesunda mang'ona adaro dhogo kwaja chiel to weche te oduogo kora. Warning madhi mieni ka chaka yudi budja siasa mora mora. Ni yien okweche chief bereto. Oko chako dhi adwa rundo wiye ma wang'e ka dhi gi 300 okinyi 300. Ring'o ta dhigo ma kilo achiel. Kotedo mwaseso iwa bas obiro ywe na office mano minoda matin. Mano mar budgi wa chiwuoyo yudo yo mayudo go pesa kuom jasiasa mondo obedo chiem. Kudo keto weche mang'eny mana na chich gi jasiasa. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka dio dele maka. Oniya kaka nende nyiero, oniya kaka skulu na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia agol kabut dogo la kidi. Ai.